kawuono. Nyinga Simfros Okinda, jaloko Melinda Adhiambo. Kawachako ni jatend piny William Ruto opako piny owacho mare kuom goyo okang' e bwo lwasi matek kendo keto Kenya kama ber mar dongruok. E twak mare e nyim od bura kawuono, Ruto opedho chenro mag dongruok ma owacho ni sirikal mare oseketo e tim e bwo higa achiel e apisi. Ogoyo debe ne chenro mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore kaka yo mar neno ni jopiny kata piny Kenya ogo oriti ne ngaji. This afternoon for the state. E twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo kod mar Senate, jatend piny Dr. William Ruto opako piny owacho mare kuom goyo okang' mararieya e weche mag dongruok e bwo lwasi matek. E twak mare mane okawo sa achiel, Ruto opedho chenro mag dongruok ma sirikal mare oseketo e tim e bwo higa achiel mokalo. It has been my manifest intention to live up to all the commitments set out in the plan, and despite enormous challenges and tremendous difficulties, we have made encouraging progress in a positive direction. Ruto ogoyo debe ne chenro mare mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore kaka yo mar neno ni piny Kenya ogoyo oriti ne ngaji e higni mabiro. Jatend piny osungo chenro ma kamano ma owacho ni osemiyo jo Kenya thuolo mar keto kuon e mesa e nengo ma oyweyo. Of these interventions, today, a 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. E okenge mag neno ni cham mag jopur ok okethore kaluwore gi koth madhi nyime kod chwe e kindeni, Ruto owacho ni piny owacho mare osekelo masinde mag tuoyo bando maromo 100. Yesterday again, the first consignment of the 100 mobile dryers this house facilitated my administration to buy for use by our farmers. I announced to you yesterday the first consignment of the dryers docked in the country. Additionally, we are enhancing dairy productivity for better farmer returns. The government working with milk processors, and I had a long conversation with them in Nakuru. We are mapping the country to ensure coolers are supplied where they are needed. Ataro kod ng'ur ewi chenro manyien mar siro jopuonjre mag mbalariany, Ruto opako chenrono kaka yo makende mar golo mbalariany mag piny owacho e midhiero mag gope. The Working Party recommended an overhaul of the existing education funding framework to a variable scholarship and loan model in order to address the financing gap which denied many Kenyans the opportunity to pursue tertiary education in our universities and TVETs, but also created many complications in our universities and institutions of higher learning that by last year, our universities had accumulated debts of close to 60 billion Kenya shillings. Kuom thuolo machielo, jatend piny osingo mar rakore motegno kod weche mag mibadhi e pacho kae. E wi mano, ojiwo od bura mondo okadh chik mar chuno apisas mag sirikal yango mwandu maggi. E wi chal mar arita, Ruto onyiso jonjore ni gibiro moto e badgi nikech obiro mana yueyo tok tiekogi. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this house that we will be unrelenting. And until it is done, it is not done. E mano madhi kelo mor ne rowere mag NYS, piny owacho olando ni atamalo 80 mag jolweny ibiro kawo kowuok kuom rowere mag NYS. Piny owacho bende olando ni kwan mag joma ibiro kawo NYS bende idhi medo nyadiriyo. Ruto bende opako twak madhi nyime e Bomas of Kenya kaka ranyisi makende ni demokrasia mar Kenya osetegno. Kata odoko ni oganda jo Kenya osebedo ka nyono sirikal mar Elwala kuom rem e bero ngima jopiny, jatend piny Dr. William Ruto e twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo Odok ne piny owacho mare kendo sungo chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo e bwo higa achiel mokalo e sekta mar somo, e sekta mar pur kaachiel kod duoko piny gope mane piny Kenya nigo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kapod wantiere weche mag twak mag jatend piny kawuono en jotelo mag Azimio la Umoja.